should we expect kaka jopiny kiny e bunge? Gima jopiny onego ng'e ni kiny mikawe kura mogik. To kiny be pod wajumbe nigi teko mar tamore bill ni kata loke mondo bed maber. Gima jopiny onego ng'e mokwongo ni kata ka bill ni okokadho to onge crisis. Waonge gi chandruok moro amora. Waonge chandruok moro amora. Nikech chik pod wantiere godo, wan gi Finance Bill 2023. Ma en act koro. Ma en act. Ma wanyalo wacho maber ni kama otamore. Nikech chik ni onego beni nitiere tarik 1 dwe mar 7. Onego beni wan gi chik mar Finance Bill ma pogo omenda mar higa manyien. Omiyo ka ok wakadho ma, to pod wabro mana doke moro cha nikech gima pogo pesa iluongo ni Division of Revenue Bill manche koro osebedo act. Makata county sani kidhi tiyudo ka gitegi kadho finance bills mag-gi. Manyiso ni kama wantiere onge ang'owa, onge crisis. Mar ariyo pile senior J Bonya ne wachoga kane sirikal kende emano nyalo bet ni onge pesa to dhi otimo ang'owa, oholo. Manyiso ni kata ka ok wareis pesa no, kama nchinjo ko wacho ni hola ni pesa mosebet kwa hologi dhi kanye. Koro kiny ka bunge obiro, mokwongo ng'eni nitiere report mar committee mar finance. Kura manchogo wik mokadho juma Thursday cha. Onge gima noloko. Pod wana gi chik cha kaka ne en kaka notimo kata mana concession wa State House cha macha en PG mar Kenya Kwanza Kenya. Ne macha ne PG. Manyiso ni kaka no kele chik ne ot kaka pod en. Koro manyiso ni kiny koka proposals manche committee mar finance and planning owacho cha. Kiny concession mar State House ka ginyalo keto. Koro kiny koka kori kele clause by clause. Gik mane giwacho ni gigolo ka to jo bunge go ang'owa e kura. Ni wago matik ma watamore kata kanyo chukelo. Then mbunge uwuon be en gi nafasi mar kelo meke. Kani neno speaker nonyiso gi ni nomiyo gi nyaka tich ang'wen saa 7 mondo mi ng'ama ne feel ni en tiere gi amendments modwa medo oterire mondo approve. Manyiso ni koro kawuono kata godhiambo king'iyo order paper kata ka ero maybe gibro neno ni ok gidwa golo chon mondo jopiny one mondo bang'e gigol supplementary order paper. To gigo proposals go nyaka bede ang'owa ei bill ni. Koro kanye ma wajumbe nyaka bed pile former speaker Muturi ne wacho gania ni law making process en a third reading. Moko gi nche koro walero ne mana jopiny. Macha nche wawuoya wuoya. Chuny wachen kiny ni. Chuny wachen kiny. Kinye manyaka wajumbe te bede ot. Kinye manyaka kad kiero adieri ja Kenya. Clause by clause. Clause by clause. Ging'iyo giwacho ni ma wapuodho, ma watamore. Gidhi adhiya nyaka gitieki makata ka kura mogik igoyo. To giwacho ni yawa namasemo otamowa. To watimo ang'owa? Watemo kar nyalo marwa. Nikech Hansard bro capture kaka